Gwengewa kawuono ni to wadhi nyaka gwenge ma Nyamasaria. E chenro mar Ng'e Gwengewa kawuono nyakwar Ramogi nonro terowa nyaka Nyamasaria mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyamasaria, samoro in isepenjori ni to nyingni nowuok kanye? An bende apenjora kamano. Ng'at machielo bende penjore kamano. Koro kawuono ni nyakwar Ramogi wadang'eyo ni to nonro mar Nyamasaria ni kanye? Millicent Adhiambo notimo nonro ni kendo wuoyo gi moko kuom jogo manitiere Nyamasaria. Wawinjane ni to ler mar Nyamasaria en mane? Mana kaka pile nyakwar Mogajwang' kik wiyi wil ni en chieng' tich ariyo marwaki kendo ni machiegni e chenrowa mar Ng'e Gwengewa. Aduogi kendo nyaka e kaunti namba 42 Kisumu dala kuma kelonie nonro mar gweng' miluongo ni Nyamasaria machiegni. Bende jodak ong'e nonro mar gweng' ma gidakie ma ong'ere kaka Nyamasaria? Machiegni, wawinj ane pachgi. Gimomiyo ang'eyo ni ka iluongo ni Nyamasaria, Wakisii nodak koni. Jokisii, the word Nyamasaria en nying Jokisise. Jokisise nodak koni. Koro nikech Jokisise nodak koni, ema nochako kane Nyamasaria. Ne nitie mama moro manawinjo ni saro ji. Koro kuom mago mathoth an awinjo awinja gino ni Nyamasaria. To Nyamasaria en mama moro man saro ji, yani ki bedo siji in gi juok, juok oyudi isari. Koro mano e gimomiyo nying mar Nyamasaria nobiro. Aparo ni ne en kumoro ma ji ne en town moro mane ji ng'enye, kumoro mane ji ng'enye, ji ne ng'enye, then biashara ne ni malo, gimoro machalo kamano. But matut ahinya kata ng'e ahinya, but kwerewa kata joma dongo dongo mano onyuolowa kata mano onyuolo wuonewa ema nyalo ng'eyo matut, lakini kor wan wato waparo apara. Kaluwore gi kit luo, kitwa, kit joluo gi timbewa donge. Nyama Saria. Koro seche moko ne nitie ng'ama nodak kae mane a ne en miyo mane a Saria. Koro ema nokelo nying no. Koro seche moko nodak ka niluonge ni Nyama Saria, meaning she was a lady coming from Saria area. Koro ka nodak area ni, emomiyo niluonge kaka dong nitie Nyalego, Nyasiaya. Nyakwar Ramogi, mago e paro mowuok kuom jogweng'. In iparo nade kiwinjo nying mar Nyamasaria? We koro wawinj ane adieri kowuok kuom jogo mane nitie ka gweng'ni chakore. Nyamasaria ne en pap to ne en riwa mar aora en malo ka. To nopogo kind jodongo ariyo madongo. Nopogo kind Oi gi Nyagweth. Nyagweth ne nigi malo to Oi ne nigi mwalo. Koro jokoi mamoko nokadho aorano kodok kocha. Joka Nyagweth moko be nokadho aorano koduogo koni. Koro niluongo pawno ma konono. Ne en pap malach ni paw Ongo. Nyamasaria paw Ongo Goi. Oongo ne en jaduong' mang'ongo manodak e pawno kendo ne kochopo sama seche ma kamagi to obedo e tie yiende moro ne nitie kanyo maduong' korwako ogudu marachar gi joho mare gi kom nyaluo. Ka joma a malo mwalo kadhi kuro to giwacho ni wadhiyo Nyamasara pa Ongo. Jokong jomalo ka be kawuok dhi mwalo to giwacho ni wadhiyo e gunda dala ng'a dala Oi mwalo. Koro jowagi noduogo koni. Koro pawni ka en iluongo ni Nyamasaria. Kisise nodak ka. Iwinjo? Koro kisise kodar ka kodar ka to gidhi malo, jogwa gi odarogi ma gidhiyo kuma tinde gintie cho. Nyakwar Ramogi, mana kamano, wasewinjo adier e wi nonro mar nying gweng' mar Nyamasaria. To koro, humb Nyamasaria kod dongruok mage chalo nade? Ka ne nitie duka achiel kende mar lum. Wan gi chiro jowa lokie. Mano en dongruok. Wan gi duke jowa ng'iepie kendo gigere utegi ma ok ni ok gigero. To mano gidongore. Nyamasara kae, ng'eruok mare ong'ere gi business ohala. Ohala ni malo. Dongruok waneno ka ni malo. Ute gerore. Koro wamor. Jo Nyamasaria ka Kian, according to my opinion, en tulo. Gihero ga tulo chini ya maji migoga ji go gotieno cha. Ema ang'eyo. Ema anyalo wacho. Awacho pacha. Yeah. Wan gi hotels, wan gi kendo iluongo ni ang'owa bar gini pubs, eh? Koro gikelonwa gik mang'eny to gi, magi gik mwanyalo ng'eyo. Koro Nyamasara ni odogo bira bira ma iluongo ni investors madongo dongo ema ne waneno ka donjo ei Nyamasaria. Koro the first gorofa manokwongo Nyamasaria iluongo ni Koguna. Ndara ni onge kaka. Wan gi ndara, biashara mantiere mineno along the petrol stations mantie kuonde gi te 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 te. Gi tije be ji tiyo kuonde gi dabal. To kata obedo ni kamoro ni kod dongruok ma bende jogweng' kwano achiel ariyo adek, rem ma gin go gin mage? Gima hinyowa kaka jodak en pi. Pi moro aga malo ka ndalo koth. Ka koth ochwe to kuondgi gin agina nam. Koro miyo joma gedo gedo koluor. Aora koyiech to udigo te en aena pi nyaka nam tako. Koro onge kama ji bedie maber. Ka sirkal nyalo losonwa wang' aora ni, to gilosnwa wang' aora, gigolwa ka, ma giyieche nyaka nam, obed wang' achiel. Wagombo ni mondo ogernwa chiro mondo wabed gi chiro at least kuma ji nyalo logo kes ohala ji time tie ndara. Koro waneno ni mano ok ber kes at least kata masira kotimore to iyudo ni yudo nyaka jok moko ma gine ma use tie ndara go. Security ng'e ni ka ber to wanyalo timo ohala nyaka pi nyaka gokinyi nikech ng'e ni ka security ber onge ng'ato ang'ata manyalo chando wadgi. Kwayo ma wanya gombo sana, manya kwayo. Ka nitie investors manya biro invest more in Nyamasaria. Nyamasaria as a whole obor kaka odhi no. Manya biro biya biya, asto gi top notch security be kinya keti ne jopiny mondo ji odag adaga maber. Mana kamano Jokaramogi, iwinjo gi iti, ineno gi wang'i, kendo koro in gi lony e wi nonro mar gweng'ni ma iluongo ni Nyamasaria. Ma kata ka ikadho kaendi tineno olalo kata flyover ma Nyamasaria ma bende en olalo mikadho ka ichopo boma ma Kisumu ting'eyo ni ang'o omiyo nochak kae ni Nyamasaria. Oriti masani wachopo e giko mar ng'e gwengewa kawuono. Warom juma manyien e nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo.